bati. Abiro keto telo makare mabiro nyayo demokrasia mar Kenya. Ma ote mogol kod jatend piny Kenya moyier William Ruto e romo mane obedo godo kod jogo mayando yiere lemo mopogore opogore e kwith mar Kenya Kwanza e bomani ma Nairobi. Sharon Ngao nigi ler mar wach. Ruto mane loso e romo makamano oyango no biro dhi nyime gi chenro mage mar neno ni komiti motelo ne lokruok mar telo otiyo kare kata bedo ni kwith mar Azimio chano chwalo bura makwedo loch mare e doho. Shortly, we will be suggesting members of Kenya Kwanza to the transition committee. I think we are doing that today, so that the process of the transition can kick in and we can go towards concluding the matter of the election. And we are going to have a discussion so that we can adjust and amend the standing orders to make it possible for cabinet secretaries to get to the floor of the House and answer questions and explain government policy on the floor of the House so that the people's representatives, members of parliament and senators, can interrogate what their government is doing. Mag piny owacho okonyondo tijigi kod siasa. Komedo wacho ni tije e bwo sirikande ibiro tim e yo mahuyanga. Jotend migepe mopogore opogore ibiro bed ka inono tijegi e nyim od bura maduong' ma pacho kae. Public servants across the board, all the way down to the chiefs and their assistants, we will be expecting them to serve Kenyans equally, without favoring people because of their political affiliation. Political business will be carried out by political actors. Political parties must organize themselves and organize their structures to run their politics. I am sorry, members of the political administration, members of the provincial administration, public servants will not be available to carry out political work for any political party. Bende okwayo jochung' mano yier e yiero mahigani mondo oneni ochopo singo mane gichiwo ne jopiny. Opuoyo jopiny bende kuom nyayo kwe tok lendo mag duoko mag yiero maduong'. I want to say that this afternoon to ask all of us as leaders in Kenya to learn from the people of Kenya who have settled on the issues. They now want us to deliver on the commitments that we gave the people of Kenya. And I want to say to this team that we do not have the luxury of time to waste. Ruto ne oloso e kinde romo mokwongo mane obago kod jotelo moyier e bwo riwruok mar Kenya Kwanza e kar jot mare makare. Romo mane oywayo nyaka jodito mopogore opogore e riwruok mar Kenya Kwanza. Jatend piny Kenya moyier William Ruto osingo mar tiyo kod jotije mag piny owacho masani. Kosingo ni okobiyiene josiasa mar mondo mi odonje e tije mag jotije mag piny owacho. Sharon Ngao, Ramogi TV, Nairobi.